thurwa ka waywago jakom kendo en ywak ma pod ji biro ywago. Awacho ni kata an pok adhi achung' e liel. Aba biro dhi, abe nyaka bi adhi agwe kanyo nikech en legend. Kama kidogo apoth adwa gwera gi jadbungo widi kidogo ni ywak Raila. Kaka baba uno ywagi gachiel mar Raila ni pimo gi mar baba utek. Mar Raila ni inyamede kata par because en ng'ama wabiro ywago samora mora ma watimo struggle mora mora. En ng'ama wabiro ga keto pache, keto image ni. In fact naneno ka ng'ato demand ni en gi copyright kia picha Raila moro maka gas ya mowinjo kik ng'ato donywago sani picha Raila mora mora machal ka mora mora man ka mora mora. Jowa obedi nyalo wuotho go kata wigi, joma nyalo so kata okapo so asoya nikech mano manyocha geno to nikech adwa dhi kanyo kawacho ni wuodhwa mar dhi Kanan adwoko gandowa nikech joma ywago Raila nitie joma nohere ahera 100%. Either nohero the man Raila kata nohero siasa ne ohere ahera 100%. Tu nitie joma bende ne ywago reyo. Rwago reyo kaka jowa manyocho yier moko ma tich otamo e tuche wa kuondegi. Moko manyochi yiera. Ni neno kama ne gima ne gikuongo wacho ni jok manyochi tinga badgi koro wang' ni nyaka idog ir jopiny. Nyocha gi confirm kendgi ni nyocha gitinga bad jok ma fake manyochi miya tich moko ma ok nyal tiyo. Koro mano bende jok ma ywago tich ma ok odog yudo kaka gogogi Lilian gogogi naneno ka ywak macha ywak kaka maonge geno. Nikech geno rumo rangwe kacha onge kumodoke nikech joma ne ting'o badi orumo. The next thing oburu wacho ni ok wabi ting'o badu. Koro mago be joma ywak gi ywak mamoko ok nindi. In fact nitie joma pok oluokore nikech ok gin sure whether en gi kata mis nitie joma paro nyagol gi kata e bunge sani nus kapok Raila giweni nyariembi. Koro ma atemo analyze anyisi ywak mopogore. Then nitiere bende joma ywak ni geno mane nitie kata mane ochiegni chopo okwangni. But an gima ywago en ogandawa ne wachako jani mar dhi Kanan ma Ramogi Oginga Odinga nowewa 1994 to then jakom Raila Odinga okawa. Wawuotho to wasiko wayudo nyang' kodino ang'o? Odino pi. Ma jakom ok ogo kodwa. But nondiko kendo wacho ni kata ka ok achopo kodu Kanan tageno ni ubiro chopo Kanan. Kanan mane jakom wacho. Kanan nikech Raila osebedo gimoro amora e Kenya ka except one thing. Osebedo MP, osebedo prime minister, osebedo minister except one thing ma en bedo president mar Kenya. Mano wacho ni kata ka en ok oyudo thuolo mochopo kodwa Kanan to kaka oganda chieng' moro to wana chop Kanan. Manyiso ni nyaka wabedi ng'ato manie State House ma ja oganda wa motelo. Manyiso ni pachwa ka wadwa geno dwaro ma jakom to waket focus marwa osikni to ere kaka bang' jakom 2025 ni wadwa jani nang'o, wadwa wuotho nang'o, mwadwa donjo godo Kanan wang'ni nikeche kata players unyalo koso striker maruma very important. To udogo reorganize yourself. Inyami kata striker maru red card. Inyami kata jagondu red card. Tudogo strategize. Tuwanyo ni wanji apare papka. Kuro ere kaka wa win this game. Anadwa kwa Uganda katieko that point. Warido gure drawing board. Akwede manyocha wan gode kindwa mama jomoko nyocha paro ni giero jakomo lowa jakomo onge. Kuro sani geno marwa imudong. Kuro geno ni emoheruru molo everything. To wariure uru. Ka ng'ato nyono tiendi koni bani. Nyono tiendaka wasonguru. Nikech Kanan nyaka wachopi ka wanyo na